Ramogi TV. Mine wacho kawuono, thor wach maduong' ma wang'iyo en mine bedo koda lope. Ahinya e thuchegi chike mag Kenya nyaka sani oseyango ni mano en gima kare. To kopogore gi mano, lo ma bende in kaka ng'ama miyo dibed no miyi thuru. Intiere koda teko mage mano mag tiyo kode. E studio kawuono wantiere koda wendo marwa Dina Agai ma bende ok en wenda ahinya e studio mag Ramogi. Entiere koda sigana matut ma bende odwani mondo ogonwa kanyakla kod puonjore e weche mag lo. Oimore Dina machiegni. Oimore ahinya. Machiegni kabisa e Ramogi studio. Erokamano. Sigandi kipime kuonde mamoko to ji penjo ni iwacho nang'o? Nyiswa ne gima nitimo. Erokamano kuom gwela kendo e studio kendo twak gi nyikwa Ramogi. Ibo ng'iya koni. Sigana man go en sigana ma tut kaki wacho no kendo en gi levels mang'eny. To en sigana ma mine mang'eny kale. To kendo en sigana ma oganda okose dwaro ni mondo wuoye. Nikech otachon gik ma iwacho ni gin kwero. Gik ma oganda wacho ni kitimo to oganda bro hinyore. Ting'e ni samoro nitie gimiluongo ni outliers. Outliers en jomoko matimo gimoro ma ji ok ong'iyo ni timore. To mano ema nyocha omaka ka nyocha wito wuon nyithinda to ne aneno ni ber mondo ike dalawa. Kendo wuonwa nomiya lo gi karike. To nokobedo mayot nikech kaluwore gi chike manitie kaluo to mago gik ma iwacho ni ok timre mang'eny. Omiyo ne ji obedo gi luoro. Nitie jok mane igi owang', nitie jok mane oneno ni wakelo gik maricho e dala. We wadoga ne chien. Ang'o miyo ni uamua kamano? Ang'o miyo in owuon ni